wacho ne ka ostelwaya gila wigo kama intiere nyithindo neno nyaka saa 6 saa 7 mar otieno moko no bedo gi nyasi iwacho ni moko ne goyo miruti to suwo iwacho ni odhi to okomuoji ikawo pesa ni bende omodho pi mano kama ne intiere kacha kata kamano ji odhi ale yore mopogore opogore ute math apaya joma tindo kod jogo madongo wadhi nyime ka kod weche manyien kama wayudo ka ni piny owacho koro oketo loch nanga kod migawo mano mar obila e nyong'ong mano mar jiwo lwenj kedo kod math mano ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji magitimore e kinde ma Ruodhi okoni kata giket maino e lwenje mago mag andiwo to gibedo kod dok chien kaluwore kod tudruok ma jonyuopogo nitiere godo kod jodito. Walter Nyambaga nigi mathoth. A silent but deadly crisis confronting our nation today. Alcohol and drug abuse. E twak mare manyo kaw dakika bura kendo chiwo pek mar keda dwa tenga kod math makoch mosekelo ne kendo duore kod ngima oganda jo Kenya milion 5. Math makongo kod yedhe mamero ji makoro nyalo biro miyo bila county commanders kod chiefe bedo rindi maliet ne wach kongo kod yedhe mamero ji. 1 in every 6 Kenyans aged between 15 and 65, that is close to 5 million people, are currently using at least one drug or substance of abuse. This crisis demands decisive national action. Okang' makama koro yudo puoch kendo rwake kod Ruodhi makoni gisebedo ka giyudo pek ni mar moko kuom jonyuopo magandiwo ni kod tudruok motegno kod jodito machwewe gi thuolo sama omakgi. Koro sama ana wuok na dhiga kedo gi gino gikawo ka dui community poko impress wa poko neno wakonyogi nikech ido ka nyathi ng'ato kethre wach kongo to sama dhi kwe e lweny ni to gin ni kaka dui to ino ka gin gi shamas madongo dongo magiriwore mako mak ng'ata chiel to gigolo fine to ng'ani choko duogo ene lem na gitich. Pek bedo nikech iyudo ka samoro agiri mako ng'ato omaki to kosetere kituo mar obila iyudo ke tok dakika moko matis to ng'ano chako duogo piny. Mano wan kaka waruodhi kata jolup Ruodhi miyowa pek ahinya nikech adieri ka ng'ato itero to samoro nitiere gi tudruok ma gin godo gi kuma otergi eno ahinya ne obila mochung' ne kuondego eko. Ruodhi wacho ni kinde ka kinde gisebedo kod pek chomo jonyuopo go tir e kendo gweyo depe mag kong'ogo ni mar kata toka osemagi to buche mag math go chwe lal mana miro e lwet joteko ka ibadhruok kod ratiro mag yalogi. To sami tero ng'ato e court tiwinjo ni idhi pim kong'o ni dwane gima ni mako na nene kong'o nitere ka government chemist wantu wasemako kong'o wetero warito nyaka kong'o nuoge government chemist kong'o ni yawa jowadwa nokawo muda mane government chemist ko duogo prove nene kong'o. Corruption be nitie makata ng'ani kimako tinyo kedhe bil kong'o timiye pi tero pi e court. En okang' makare nikech pile piny owacho nyaka bed gi jok magimakorego magichiwo kanyakla achiel ma ke obedo gi riwruok gi nakada kaachiel kod migepe mamoko matiyo kanyakla mondo mithir wach weche kod gik ma itiyo godo mamero ji en gima ni kare kabisa. Jopiny to ni kod paro mane wi kedo kod math mahinyo ngima oganda. Gima ng'eyo en ni jowa matindo ma youth ohero kong'o to gima ne president owachono mar chiwo chik na pane dhi konyo mondo mi ne jok mane serikal kaka chiefe ginigo gi askeche kaponi giluwo chik kaka chik dwaro to nyalo konyo ne jowa matindo ma yudo ka obedo influence e weche. Duol makedo kod math moko puodhi pachoka na kada to kod bado fwamb kich moro ma put bende koro meeting mar menyo math to kod yedhe mamero ji ka bende ma nyalo kelo geno kuom jopiny. Gimadho kong'o moko beyo. Koro ewa expect ni sirkal bendo bed oket mikakati motegno mondo gidwak kong'o mimadhe Kenya kama richo gi. Nitie kong'o moro donjo kar kiluongo ni poda. En kong'o mawinjo ni ruwe mane mesa.
onego ji ketho nyithindo kapod tindo. Nyathi ko ng'iyo gi kong'o kapod otin to ok onyal timo gimoro maber kochopo ng'ama duong'. En akadano kaponi ombe ketol kendo otimo tich kaluwore gi kaka chik dwarre go kaka be omigi odano gi president odhi konyo kendo wach kong'aramu no idhi dok piny. Koro odhi konyo maduong' sana kaponi giluwo chik kendo gitimo gima kare gi. Magi timore ka duol makedo kod math ma ok opuodhi kod yedhe ma wilo paro. Opuoyo okang' mokaw kod jatend piny kendo singo chopo kare chik mochiw kod apisi mar jatend piny ewi math makoch. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.